Nyuolo kandalo gi pok oromo pod ni kod midhiero mar dongo kaka winjore. Migawo mar thieth yango ni nyithindo mathoth wito ngimagi kapok oromo higni 5 wira ne tuoche mamako ngimagi e thuolo ma githuthni gidongo bang' nyuol ka kindegi pok orchopo. Judith Omondi miyo ripot ka odiochieng' ma kawuono piny ngima ne dhialo nyithindo ma inyuolo kapok ochopo dweche 9 e ich. Higa ka higa maromo nyithindo 193 inyuolo kapok ndalogi oromo e pacho kae. Bende nyithindo mani piny mar higni 5 maromo 13,300 wito ngimagi nikech midhiero mayudogi kaluwore ni onyuolgi kapok ndalogi oromo. Ma ne oyang kod migawo mar thieth kinde nyasi mar hingo odiochieng' kedo kod nyuol ma omondo. In Kenya, the preterm birth rate is 12%. This translates to 193,000 babies being born premature each year, while about 13,300 children under 5 die due to direct preterm complications. Roxy Sudi chunye osejo kuom bedo ni onyuolo rude ma jo kilo achiel duto. Wach moko ni oseduongo chunye pek ma odhi bedo go kaka janyuol. Okoni ne en kod tuo mane omiyo nyuolo nyithinde kapok dweche go oromo. Nilipojifungua nilipata watoto wote wawili wakiwa kilo 1 each. Ingawa sikuwa expect watakuwa that time. Nilijipa tu ile moyo but nilishtuka kwa sababu walikuwa wadogo sana. Nikitoka pale hizo siku 2-3 kurudia kilo wakawa wamedrop, wakawa wamefika 800 grams. So kufika hiyo 800 grams ilinipea stress kwa kweli. Karabedo ni ng'ato ok modh pi moromo ka oyach bende nyalo kelo ne midhiero. Molina Uor lero wuodhe. Adhi klinik awacho na dhi diriyo. Koro mana dhi mar ariyo mane daktari onyisa ni okamodh pi. To okona ni pressure na ni piny. Kar thieth ma Pumwani oloso ot makende ne mine ma onyuolo nyithindo mapok ndalogi oromo. Ka gitiyo kod lony ma iyango ni kangaroo mother care makonyogi e medo kilo mag nyithindo mapiyo. Unafaa kumweka kwa chest yako ndio aweze kugain weight. At first nilikuwa naona inakaa weird, sikuwa naamini mtoto anaweza gain weight through wewe, but nimeona ina work. At least unapata mnabonda na mtoto wako. Inazuia mtoto infection, haiwezi pata infection, na pia inasaidia maziwa ya mama kuflow. Director mochung' ne geng'o landruok mag tuoche migawo mar thieth Dr. Andrew Mulwa koni miyo nyalo nyuolo nyathi kapok ndalo ne ochopo, poni ok ochiem makare, kapod en nyako matin, ka oting'o rude kata ka oponi en gi tuoche moko mag nyodo. Jambo lingine ambalo huchangia zaidi ni twinning ama multiple pregnancy. Wakati mama akona mimba mtoto zaidi wa mmoja, huwa mara mingi ako na risk kwa juu ya kupata kabla muda hujafika. Pia kuna lishe bora, nimesema kusema afya ya mama, lishe bora ikiwa ambapo katika nchi yetu ya Kenya tunajua kuna wale wako na undernutrition ama malnutrition. Bende gisingo mar loso chenro mag siro mine ma okonyore kapok ndalogi oromo e yor yedhe kod gik mamoko kaka yo mar dhiro thieth makare nengo moyweyo, universal health coverage. Mambo ya preterm care yatakuwa kati ya ile benefit package ambayo tutaweza kupewa wazazi wetu, na tuweze kuhakikisha yale madawa ama teknolojia mpya ambazo zimeundwa kwa kuhakikisha kwamba watoto ambao wamezaliwa kabla hawajafikia wamesurvive zimeweza kuwa katika nchi yetu na kuwa available. Kaka yo mar duoko piny kwan mar nyithindo minyuolo kapok ndalogi oromo e pacho kae, migawo mar thieth okwayo tend counties mondo tim machiegni gi nyamrerwa mondo miyo ta puonj ok ne mine kende to nyaka wuone gwenge duto ma pacho kae. Judith Omondi, Ramogi TV, Pumwani, Nairobi.